Aero kama na nyoku mkitana Mugi TV kaendi buchicho pencha koresa ni wantiere gagi Honorable Mark Nyamita mendia od bura mauriri ero kama na nyako miwase chegi mheshimiwa Anthony Oluoch mendia od bura mamadhare ero kama na enya mheshimiwa Oluoch abro chako kodi udonje serikali. Ngato penjo no ni position mar party enango party chal ka gimo pogore party okopogore position mar party en gima loland cha gima lolandi matiende ni ODM ni serikal ODM sani koro ni collaboration gi serikal mar William Samoei Ruto mano e adieri mar wach mano matiende ni koro sani koro siep na Mark Nyamita mane odhi odonje serikal gi dirisa koro sani koro wanyamusore nyicha otek nikech osiep na mancha wan gode komiti achiel e parliament moro chambasna nanyali me nyaka dala netama kaka lime kech koro kumano donje ne thaga nokwedo gi kabisa to osiep baba matek koro gimomiyo noringo we baba we makato weje wuon gi kuong tel kore kolo lakini all that starts well that ends well aparo ni Mark koro wantiere nyando doke wage kamoro kamara tiel